mar Kenya Maritime Authority ogolo chik mar ndikruok manyien ne jolos yiedhi kaka yorno mar neno ni arita kod rang'iny mar yiedhi oter rang'iny mamalo kendo mowinjore e pacho ka. Chik ma kamano osir kod joond yiedhi, joriemb yiedhi kod jotend dho wedhe kagiwacho ni mae biro bero chenro mag hondo yie. Kata kamano, midhiero moko bende giywago mana kaka lipota marwa Millicent Adhiambo miyo. E sekta mar ondho yiedhi maringo e nam lolwe pacho ka, lokruok limbo e chenrogi ka chik manyien mar ndikruok ma duol mar Kenya Maritime Authority ogolo weyo joond yiedhi kod geno mar neno ber ponono okang' makamano obiro chopo kare. Aselose madhi higni karibu 8 kalosogi. Koro kana achako tich to asetiye maber moromo. Koro aneno ni ka ng'ato ka ng'ato nyalo bedo ni oyangore ni en fundi ma ong'e gi Kenya Maritime, taparo ni mano nyalo bedo gima ber. Wadhi bedo funde ma nyalo tiyo kamoro amora. Jonyiewo kata jogo matiyo kod yiedhi gi e nam kaka joriembo bende mor kod chik manyien no, ka gikoni ndikruok no dhi medo gi chir mar tiyo gi yiedhi go nikech opuodhgi kod lony mabiro jiwo arita margi, gino madhi medo bero sekta no e yor ohala. Ing'eni seche mosepuodhgi ni ng'ani to loso gima ok nyal goyo abiria piny kata kopone akaw kuom yie molosona to ating'o go abiria to abiria gi ok nyal yudo sida e nam kucho. An aneno ni mano ber. Aneno ka dhi kelo konyruok kuom funde mondo gimbe ging'ere e pinje maoko, ma ka seche ma ging'ere no e ka ginyalo yudo custom. Jakombi Amiu bende puoyo okang' ma Kenya Maritime Authority okaw mar kelo ndikruok manyien ne joodh yiedhi. Kata kamano odwa ni giti kodgi machiegni e neno ni chenro no ochopo kare. Mokwongo jogi nyaka ti gi beach management unit nikech kae mafunde gi ae to nyaka gi tudre gi beach management unit mondo gini exercise no dhi maber. Mama nyalo wacho ni en ber ne funde man along Lake Victoria. Ewi mano medo ni okang' ma kama biro konyo duoko chien masiche mag yiedhi manimo e nam lolwe kendo jiwo joond yiedhi duto mondo ne ni oluwo chik mar ndikruok manyien kaka Kenya Maritime Authority dwaro. Awacho ne fundi moro amora mawinja sani ni owuog oko odhi orejista BMU kata ka pok orejista mondo mi Kenya Maritime Authority oyud nyinge gi e BMU mondo gidhi kucho mondo tijgi ni onere kaka ti. Kata obedo ni chenro mar ndikruok manyien ni geno nitie ni dhi kelo ber, gin midhiero mage manyalo bedo. Wan gi jomoko ma onge kama nopuonjore tich. Saboro ne en fundi tado. To kolokore dichiel ni en oloso yiedhi to koro dhi oketho nengo tich. Aito quotation motimo be otimo quotation moko morem ma bang'e ochako tich aito bang'e to oduogo we tijno tiduogo iluongi kaka fundi mondo in midhi tiek tijno. To kwayo mane ma gin godo kotenore kod neno ni omed bero sekta ni mar ondho yiedhi. Ka giloso seminar moro to giluongo funde te to kata workshop moro ka giluongo funde to koro gitiego funde go. Bang' tiego gi timiyo gi barua mowuok e Kenya Maritime mapuodho gi kaka funde. Nyalo bedo maber moloyo ka gichaka chaka ni gidwaro ni ji approve barupegi to samoro kama ni some to ni ai maonge barua. Geno koro nitie ni lokruok mokele sekta ni ahinya to mar ndikruok manyien ne joond yiedhi dhi medo ndhadho e yore mopogore kaka weche arita, lony, dongruok e yor ohala kod nying maber mabiro nyayo tije ondho yiedhi ma pacho ka nyaka e tong' Kenya. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Dunga, Kisumu County. Erokamano Millicent Adhiambo kuom lipod no. Ka odhi e kaunti ma Homa Bay